Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' ni oimore. En odiechieng' maber ka wabedo ka wachiko itwa chakre ne migosi Mbadi ma en jalony e weche mag omenda kendo en achiel kuom joma iluongo ni professionals kata experts mane odonjo e sirkal mar broad based kosomonwa bajede mokwongo kawuono. Budget no gi pacha aneno ni en budget maber e yore mang'eny. Nitiere kuonde ma odhi maber gi jopiny. Yore mage modhi maber gi jopiny? Iwinjo ka jotelo mang'eny owuoyo kawacho ni migepe mane ging'iyo, obed migawo motenore korka weche mag sukari, obed migawo motenore gi weche korka mag blue economy, nitiere kaka oketo omenda moromo. Weche thieth ka bende ne nitie gi ng'ikruok moro, nitiere kaka odhi kodgi maber. Kama ne bet to nitie matin en korka migawo mar chiwo gimiluongo ni subsidized fertilizer mimiyo jopur. Mane mana aneno ka odok piny higa mokalo ne en bilion 14, sani oduoke bilion 8. Kata kamano, kar value chain mar agriculture okete bilion 10. Tiende ni nitie kama ong'enye gi konchiel to omede komachielo. Omiyo e yor neno ni migawo ka migawo omi kony, aparo ni budget ni ober. Kidok e weche mag somo, nitiere kaka kama ne ng'ikruok nitie kar school feeding program, nitiere pesa. Nitiere kaka bende TSC omi omenda mar neno ni gindiko jopuonj mane manche nitiere